Karibuni sana. Kako kang mar jiwo weche tuke kor gwenge kendo gero mich rowere, riwruok mar Riwruog Raymond Omollo Foundation nocholo kony ne timbe kaunti ma Kitui. Chenro mane obagi e lap mar skund sekondar ma Kitui High School. Kitui Outdoor FC kachiel gi Dynamo FC mawuok e wards mag Township East Ward kaluwore ne oyudo gige tugo kama oting'o piche, lewni, soksi, nets kachiel gi gloves mag jogol. E kindeno jotugo nokwayo riwruogno mondo konygi manyo yore mag loso pewe e gwenge ma kono, gino mabiro konyogi e gero mich maggi. Kane oloso e kinde mane ichiwo sir ma kamano, jawach e lo riwruogno Michael Odari okwayo jotelo mondo omi sir rawere kendo wito paro mar mana tiyo kodgi e kinde siasa. Chenro ma kamae biro dhi nyime kapok riwruogno obago tugo maduong' e kaunti ma Nairobi e giko higani. Vijana ukiwacha hivyo wanaweza kuanza kuvuta bangi, wanaweza kupiga watu ovyo ovyo, hata watu wataingia kwa vitendo mbaya mbaya. Na katibu mkuu si lazima atumie askari, atumie bunduki, akipeana hizi jezi hivi. Vijana watabadilika, watachukua masaa zao mingi kwa kiwanja na watakuwa vijana wazuri. And I call upon all other stakeholders, people, well-wishers who have that spirit of philanthropy to support our teams. We'd like to take football in Kenya top notch higher. Reason, it creates employment. It also flies the flag of our country higher.